Director thieth mar oganda e kaunti ma Kisumu kuom kawo thuolo mari mar chopo e Kisumu studio maro e kaunti ma Kisumu mondo iriwri kodwa e twak okinyi ma kawuono. Patricia Sero, ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, in bende pachi kotudore kod pila mano mar joma chuo mar komo nyuol kaachiel kod wachni mogik. Mokwongo aparo ni en gima ber nikech koro michuo choice mane gin godo ne gin mana ariyo. Either uti gi condom kata vasectomy. Vasectomy was a permanent issue mano miyo chuo mang'eny ok nind kata maleke. To koro sani choice obiro, gibende gin gi thuolo ma ginyalo yiero nodwa tiyo gi condom kata biro tiyo gi pil mar geng'o komo nyuol. Mar ariyo, thuolo koro nitie ni ginyalo bet piny e ute ma discuss gi mine ni jaber in koro we tiyo kode roteri matek mondo an matimore nade, an mati kode. Mar adek be ang'e ni biro konyogi weche manyore ni gi masa matin mama moro osechopo gi nyathi koliere lwete ni ine mane miya ejni, ine mane miya ejni. Koro kong'eyo ni onyalo muonyo pil kes mar in mane miya ejni biro wegi. Koro choice nadwaro ni mondo gikaw motegno. To county, sirikal mag county gi mag national bendo kaw thuolo mar tiego jopiny mondo ong'e wach mar pil mantiere no. Nikech ok ginyal tiyo kodgi ka onge demand creation motim. Kaka daktari nowacho nitie structures mantie gine e gwenge to structures nyaka national. To mano en gima kata un bende e fourth estate ka bende unyalo konyowa e wacho ni to gima kama nitie mondo joma chuo e Kenya mangima ong'e ni thuolo no timore nade nitie, gin gi choice ma ginyalo kawo mondo koro gibende gigeng' weche mag komo nyuol. Wachni mogik. Wachna mogik chalo kama. Jogo ka wawuoyo wach mar geng'o tuo mar ayaki, achiel mar gimigeng'o godo en neno ni jok matuo okete yath. To mondo ng'e gigi te dware ni mondo bed ni pimogi. Koro ka in kamoro amora mapok iyudo thuolo mondo idhi ng'e chalni mar HIV, kaw thuolo ni mondo idhi ng'e chalni mar HIV. Kionge gi HIV, ikaw the next step mar rango kaka inyalo geng'o kaluwore kaka ing'iyo ngimani. To kapo no yudi ni gi kute mag ayaki, bende kaw thuolo mondo ichak muonyo yedhe. Nikech wang'eyo ni ng'at ma muonyo yath maber, ma en virally suppressed, ok onyal miyo ng'at machielo tuo. Koro sirikal mag county gi mag national onego kaw thuolo mondo gine ni ipimo ji kendo imiyo ji thuolo mag muonyo yath kendo iwuotho kodgi mondo gibed retained into care mondo kik gichak gitimre nade gi drop out of care. To mogik en jok manyocha drop off care makoro tuo sani. Nikech jok moko kanyocha osedhi mopim gi mowacho ni gin kute go nindo gine giwe muonyo yath. Gipenjo to ka osenindo amuonyo yath nang'o. Koro iyudo ka samoro by the time ma giduogo gisebedo matuo marach. Giduogo gima niwinjo ka daktari wacho ni meningitis cha. Samoro iduogo ka koro samoro kinen, pachi weyi, samoro iduogo gi TB, samoro tuo mok inyal. Koro kichako muonyo yath kik iwe muonyo yath. But wang'eyo sani ni wantie gimiluongo ni advanced HIV disease. Jok maduogo e thieth ka koro tuo mok nyal. Waneno ka jok mane nitie chon, jok mane odhero kande chako duogo sani. To machielo en ni ka en ga advanced HIV disease manyiso ni kute mag ayaki otimore nadi ni malo. Koro yot bende itim transmission ka nikia. Koro ji odhi e clinic chon, kik irit nyaka tuo. Ng'e chal ni chon, thiedhi. To kapo ni drop off chieth, dog e clinic mondo neni. Joko ma nyamrerwa gi jo community duto, kineno watni moro mineno ka chal ne ok ni kare, wuothuru kode mondo dhi omany chieth. Erokamano ahinya Patricia Sero, Director Ringa Women Fighting AIDS Group, kuom kawo thuolo mar in bende mar chopo e studio ka mar mondo mi wabed kod twak. Kaachiel kod in Dr. Fred Oluoch ka nintiere kaunti ma Kisumu. Nyakwara Mugia Jwang'